TV. Piny Kenya kata piny owacho chako chenro mag chiwo tiegruok ne chuk dar machiwo arita ne ji giwegi kod kembe kokalo kuom kembe mag chuk dargo. Koyango chenro no e kaunti ma Uasin Gishu, jagoro mongirore migawo mar arita kwe Laktar Raymond Omolo okoni sekta no ndiko rowere mahingo milion 1 kendo kelo osuru ne piny owacho manyalo romo bilion 1. Omolo kod jokanyo koro obiro kanyakla mar tego sekta no kendo jiwo chuk dar ni mar gini ng'ala manyime e chwalo arita. Omedo ni chenro no geto chiwo namba ne chuk dar ka chuk dar moseyudo tiegruok makare kendo bero lwasi margi mar tich. The launch of the first private security training institution is a groundbreaking initiative that not only signifies a paradigm shift in the private security sector, but also spells a whole new aspect for our national security. And as the private security officers, you basically are the first port of call in terms of helping us deal with the issues around security in the country. But we must go beyond just the training. It has to be reflected in terms of how we remunerate them, in terms of how we look out for their welfare.